kosoyo piny kod oki to gima nyalo wacho chalo kama ka nitiere gima ne Raila okedo ne Kenya ka molo ji duto ne en mondo ibed thuolo miwacho pachi ma dho ngere luongo ni democracy. Okedo ne ahinya nikech une pod utindo kumewi ne pok onyuolu. Ne wan gi ndalo mo ng'ato ka ni Moi ma kane pok iwacho gimoro amora ting'iyo goki. Kane ok ing'iyo goki tikoni ni utasema mbele. Idhi wacho mbele. Idhi wacho mbele. Koro kati wadhi be ne en mbaka mathin. Bera ne en mbaka mathin tidhi wache mbaka no mbele. Mbele kume waterie. Mano Raila nokedo ne ahinya. Inyalo paro seche manyo toke kanyo kane wecho bedo matek e party wa mar ODM ma jagoro mongirore mar chama Honorable Edwin Sifuna obedo tungu mosuo gi sirkal mar William Ruto. Mo wacho ni sirkal William Ruto ni mokwongo ko recognize, mar ariyo en kuro onge, mar adek ng'ano ok onyal tiyo godo. Mano no wacho e TV kendo mana dala uka achiel kuom nyimine mag TV uge. Bang' dala ariyo jakom noluongo Central Committee magiromo mabende mane Central Committee ma jakom chair mogik. Ka koro ochako miye position mar party, Edwin Sifuna manyo osebalo gi weche kate koro somo. Wan watiyo gi William Ruto kuom kinde ma obiro bedo e loch masani nyaka 2027 kendo wabiro konye riembo sirkande e kinde mabende wang'iyo kaka 10-point agenda kachalo. Edwin Sifuna mandala ariyo mogik nyoko ni mano ng'at mok wuogo kata ok diti godo. Koro nitie kinde ma ng'ato wuoyo kaka Edwin Sifuna to gi kinde ma ng'ato koro wuoyo kaka Secretary General mar chama marwa mar ODM. An bende nyo wantie Kakamega kendo nya wuoyo kucho kanyo omiya thuolo. Kendo ni wacho ni kaka nyathi kiye ok onego bed uchiwo condition kaka wache ni ok onego bed nyathi kiye nyathi kich be chak wacho ni koko miya ma to katim. Ini janya kach kendo ugo tong' gi lang'o. An bende wasi wago tong' gi lang'o soen sigowet kacha. Koro gige lang'o gi ung'e maber. Chon joluo ne dhi ridho bando ne jolang'. Nikech pinyno ne chiek korwa koni nodagi chiek ahinya. To joma ne dhi niya ka giwacho achiel ni kalang'o ok kumie. Tiende ni kata wang'o miyo hongwe. Ka un kalang'o kuro kawa kinyi duoge mi nyithindo cham. Kalang'o ok kunie. Gima ne ok wang'eyo ni mbele kucho chieng' wabed gi jalang'o mar adier makoro president moyie mondo wabed e sirkande. Ne ok wang'eyo, wan wawenena na phrase mane utiyogo mondo nyiswa ni jodhi ritho beduru modimbore kuro gimomiyi emuti godo. Koro sani that same literal phrase obedo kodwa ka. Ni wuod lang'o koro wantiere kalang'o e government ma jolang'o. Tiende ni koro kwadok chien matin tikwerowa ni kalang'o ok kunie. Pok gima nya wacho kendo kuro ni pok naneno nyathi kich ma set ne ng'ato condition. Wuonu osenindo, minu osenindo, ber oganda wani ikawi dhi dagi wayu kata dhi dago wadgi baba umoro. Nitiere ng'ama idak go. Kaka nyathi kich ok idonj no okay, wuonu anyotho waseiko. Uyie tiyo koda dak koda ka. Namba 1 an ok atigo mena. Namba 2 alot pok na chamo nyaka na nyuola. Namba 3 en chapat gi dem pile. Katra to chapat gi ringo gi gweno. Mano nyathi kich okelo condition mondo mi odhi odagi. It is on that basis manya wuoye ni wan koro gandawa walwar to pok warumo. We are down but not out. Sama koro wantie ni nyaka wadog piny kaka oganda luo. Mondo wang'ia ni to sirkal manyo jakomo wewan nikech wan nyo pok odonje mondo wawinj gik manie iye maber. Ere kaka wabolore mondo wa understand mondi. Sami bolori pod ok ibed gi condition nikech ibi somo gima nie iye kacha. Mane gima nyawuoy mogik madwa ni ng'e. Sirkal en represented gi ji mowuok mang'eny. Kaluongo ombulu sani to piny Okuyu ni ok dhi miyo Ruto ombulu. Koyudo mang'eny tata malo 20 e piny Okuyu ka ebo ng'eyo. To Okuyu ge nigi ministers 20 kimedo nyaka deputy president.
sirkal magidhi miyo 20% ni. Wan kaka oganda Luo, wan gi ji ariyo kende mabe tiyo tich maber mapok odwaro ne. E piny Waluya gin gi dhano kacha chiegni dhano 4 kapod iwe Wetangula mabende more than a cabinet minister. Seche ma jowa moko ma samoro wuok Western nyiso wa ni kik wati uru gi William Ruto, wagore uru kode mondo losnwa Kenya. To gima ok awinj kage wacho ni joge gi motelo mochung' negi kacha machalo Mudavadi, machalo Wetangula, mondo wuoge sirkano nikech sirkano wadwa gorego, mano ok giwachi. Okuyu kako ne gin ji 8 sama gigo Ruto ma Ruto dwa mana ywak mari Gathi Gachagua dhoge otimo sum makodero chalo mar Kahiga ma gavana ma Nyeri. Gima ok awinj kage wacho ni sirkand Ruto motop mwadwa golo jowa boro kowuogi mondo kwagore kodgi. To wan to gidwa insight wa kaka jo ODM mondo wawere gi William Ruto kapok ochopo 2027. ODM en party momako Kenya te. Sama wuoyi kodi ni wan gi wajumbe 88. Adek moko wamanyo sani kaluwore gi weche manyotimore Ugunja, Kasipul gi Magarini. Kwa yudo gi to koro wadhi bedo minimum. ODM kukune maduong' ahinya moko wuondore en piny Luo kacha. Sama ODM otho to piny Luo e motho. Koro wan isundowa ni ODM tamre uru tiyo gi ng'acha, and by extension mano winyiso ni joluo dogure streets mondo udhugo Ruto kacha. To jomodong' gi te ma Waluya nigi jotendgi e sirkal, Okuyu nigi jotendgi e sirkal 8, joge wa mamoko nigi jogi, ng'ama wacho negi ni mondo giwuogi onge. Okay, kapo kiduoko gima Jared